kendo kinde mano chako nyaka sani bende en moro minyalo wacho ni okenge ma osegoyo gin okenge moko makare kata inyalo kete rapim machalo nade? Universal health coverage en nokele mondo ng'ato oyud thieth maber mogik e yo ma bei moluar kabisa. Winjo? To universal health coverage ni wach mar thieth ma ji te nigo ni en gi bedene moko manyaka building block manyaka tigo kaka igere. Namba achiel ni osiptende nyaka ger, jotich nyaka ndiki, yedhe nyaka bedi, to nitie nyaka financing pesa be nyaka bedi manyalo nyiewo gik mitiyo go e osiptal ni health financing. Koro weche mag gedo to nitie counties most of them ogedo, nitie dispensaries moger ka, basta nitie nyaka health promoters midhi ndiki jonyamrerwa gi, to nitie dispensary, nitie health center, nitie nyaka level 4 nyaka county. Then now the larger Kenyatta. The only challenge material about it anyway wacho ni the country MTRH Eldoret to ntiere Kenyatta kai. Can we build some 8 more level 6? Watch ni kai Russia to be the national government. Kigeni ko bet national government as a parastatal ntie budget memiyogi. Like Kenyatta jo 21 billion budget ni. More into 15 billion budget. More they run their healthcare with it. And that's the same thing man governor Nyongote mwacho ni can Russia UTRH be mondo kaw gi sirikal kete as a parastatal. Giving that funding directly. Because Russia thiedho more than just Kisumu County. Thiedho counties maka look at 10 and beyond. Karamna outside Western Kenya. Man you cannot spend pesa momewa matini maka Kisumu County ni. Mampodo thiedho nyaka jo maoko. So can Russia be under that? Same thing in Western, mine gi achiel. Kwa the South Rift, ket moro Nakuru. Winjo? Ket moro Ukambani, Jomeru, gi Coast. As in, if you build 10 level 6, mine ni kot ka idhi county district ka chama chako county hospital. To icho tamre. To kidhi a national government, idhi yoka UTRH, everything is there. They have their own standalone budget. Compete gi weche moko mag sisa kata mag barabara. That's one. Two, any case like hospital go kamano, then you hire indicate anyone gi almost 4,000 jobless doctors. WHO recommend thieth piny macho ni for every one doctor you two more no get 1,000 elfu achiel. To piny ma Kenya sani en daktari achiel neno jotuo 17,000. And now pek no iwije kanye, pek no iwije midhi ipango laini the whole day kidhi thieth. Eka ba pek no iwije ka